Riwruok mar Dr Raymond Omollo komakore gi riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho ochako chenro mar chwalo kony mag omenda mag somo ne nyithindo mawuok e familia maonge nyalo. Kony ma kamae ichwalo ne rawere madonjo e tiegruok mag tije lwedo kata technical and vocational education ka 60% mag omenda somo ichwalo negi e skunde mopogore opogore. Jopuonjre madonjo e thuolo mokwongo mag chenro ni ne oyudo fuong'ruok maduong' bang' donjo e skul kama en yorno makende maneno jopuonjre kik rem dhi mbele gi sombgi kata dogo ni kionge nyalo. We do register the students and then we place them through COOPS and we see a way that they are facilitated the help loan. The total students that we have now is 128. It is across Nyanza region. We have students from Migori, we have students from Homa Bay. Like now we were from Homa Bay and we collect a student from Homa Bay. Now we are collecting the Kisumu. We are teaming up with them. The first batch is being transported today and the second batch will be transported on 8th.